Sadek marutino nyakorom gajwangi ntiere wang sama video weche manyien chenro mar OIMORE wantiere kod mathoth mawa ikoni odiochieng ma kawuono ntiere ng'ata achiel ma ne omwito ngimane kata ne onegi. Kaudi mamoko aboro gin mago manowang' e gwenge mago mag Karota. Bende wantiere kod weche montenore kod senator e county mano ma Uasin Gishu. Bende gesani koro nowe thuolo kod rambun. Wantiere kod weche mopogore kaachiel kod weche mag mo mar tedo mar nas. Mano bende ibro bed ka ichako chenro mar e kaunti ma Bei magi to kod mamoko. Magi weche ma omiyo pek. Wan kod lit maduong' ne nyathiwa Dev mano nek ka kong'o. Kong'o ma area waka otamo mondo wabed kata gi gweno. Jopiny mane ni kod ichwang' omonjo kendo wang'o udi aboro e gweng' ma Karota, Nyamira bang' nek mar jagono e kar madho kong'o. Jatend Kenya William Ruto wa Lorenson Mulele Ingonga mondo kaw lemo mar ogai ma jomin bura e pachoka. Obila ochwalo do Edwin Ochieng' Oduk ma en achich mituro gi kaw shillings milion 7.2 kuom jago moro gi miriambo ni ne odhi miye mula. Nyakoromo kaka pile tudri koda e namba mar 386 e Facebook page mar RamogiTV, Twitter kaachiel kod YouTube. Wago kodi mbaka e weche mago mawakelo ni gela kasechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni jopiny mane nigi ichwang' owang'o udi aboro e gweng' ma Karota e kaunti ma Nyamira bang' ka jago moro ne owito ngimane bang' lweny manyocha obedo e kinde gi jago machielo e kar madho kuong' moro e gweng'no. Jopiny ne omonjo miere ma use kong'o kendo wang'o udi. Diana Olonde miyawa mathoth. David Odhiambo Odaro majengni 24 kendo mane en laktar mathiedho jamni noromo gi thone okinyi makawuono e seche mane yudo thieth ka thieth ma Nyamira bang' yudo adhola mag pala maluwo lweny manyocha obedo kod nyawadgi e kar math moro e gweng' ma Karota. Report yango ni David nyocha obedo gi ywaruok kod jal moro moyang' nyinge kaka Duncan Otieno chieng' tich ariyo jumani kendo ma ochuoye kod pala. Poko yangore maler gino manyocha gilaro. Okelna wach gotieno gi Joshua koda saa 6:45 kochiewa ni Debu ochuo gi pala. En Nyamusi. Idwaro jonyuol. Wamanyo yo mondo wachop go kuno, wayudo gari wachopo. Kwa chopo wayudo ambulance matere Nyamira osebedo tayari. Watere. Othiedhe. Otimne kaka inyalo tim. Omede remo chupni 4, omede pigi 8. Wangaika mondo midebo yud ngima, ok oyudo ngima. Kaluwore gi anyuola mar David, to wuodgi omako gi kod buok ni mar nen jalno maonge timbe majendeke. Gikwayo sirikal mondo konygi yudo ratiro ne nyathigi mane giketo geno gidwaro giduto kuome. Sirikal okony piny, ok ne mara kende oyengwe ka piny osebedo marach. To David ne okelo ichwang' ne jodak ma Karota mane okawo chike lwetgi kendo nowang'o ute mag kuonde nyuo changa magiwacho ni ema kelo thoe ma ok owinjore. Wan kod lit maduong' ne nyathiwa Dev mano nek ka kong'o. Wan kaka wan joyengwe an achung' kaka kachieliel. To kong'o ma area waka otamo mondo wabed kata gi gweno. Kong'o ma area waka otamo ni kata dielo kitwe wang'ayo e puothi duogi yudi. Jusi machiegni ka na assistant chief oluongo yawagi moketo piny mokwero gi ni giwe kong'o gidagi weyo. Koro kong'o okelonwa sida. Onegwa wuoyi de macha konyo makati luonga na saa 7 otieno ka deri konyore. Koro sani wadong' makaka wadwa timo onge daktari moro ma dhiang'wane gweng' waka. Jodak go bende nowang'o dala Duncan Nyamanga mawachore ni nochuoyo ma osenindo David gi pala. Giseyo bila mag gweng'no magiwacho ni osebedo kaka wasoya kendo weyo thuolo ne jogo manyuo changa mamedo mana kelo ne gilal. Jogweng' mine gi jodongo osebedo ka ywak e changa marach, changa mararamu miuse gweng' kai.
gisewacho mwasi wuoyo gi chief oseka action imako jokongo gidhi malo to giduoga gidhi ka Nyamusi police station wana to gigola soya matin to giduoga. Kano yango masira makama, komanda mar obila ma Nyamira North Elizabeth Wakuloba okwayo jopiny mondo obed gi horuok kosingo tiyo kanyakla kodgi kendo ni gisechako timo nonro. As the police, we are doing the investigations. The suspect is at large, but we are making efforts to ensure that he is arrested and brought to book. Na ile request naweza kuwa nayo kama mkuu wa kitengo cha polisi ya Nyamira North ni kwamba tunaomba raia watusaidie na information ambayo inaweza tusaidia tupate huyu mwenye ametoroka. Diana Ulunde, RamogiTV. Erokamano Diana kuom lipot makamano kawadhi nyime Doma na kuro e Othuolo gi Rambun. Seneta ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod achije mamoko ariyo magin Joshua Lelei kod Meshak Rono. Achijego itudo gi mibadhi mokwako omenda mane ochoki kod tend Mandago e kinde mane en gavana ma Uasin Gishu mar siro somb jopuonjre piny Canada kod Finland. Komachielo, mirima kod lit nopong'o od bura mar kaunti ma Uasin Gishu ka jonyuol kod nyithindgi nochopo e nyim komiti mar Senate mondo giler e wi gima giwacho ni mibadhi ka kambi moro nochoko omenda kuomgi gi singo mar yudo ne nyithindgi tije e pinje maoko. Simfro Sokinda nigi mathoth. Edo Manakuru, Seneta ma Uasin Gishu Jackson Mandago nochopo kanyakla kod achije moko ariyo Joshua Lelei kod Meshak Rono. Present in court today. Jadegi nodonjnegi kod ketho mar kwalo shillings bilion 1.1 kowuok e aguch omenda mar siro somo e kaunti ma Uasin Gishu, mano Uasin Gishu Education Trust Fund. Agulu manie bwo bengi mar KCB bade ma Eldoret. Omenda no en mar siro somo jopuonjre mbalariany mag pinje maoko. Jang'ad bura Lois Ndege ogolo chik mondo jadegi owe kod rambun mar milion 2 kata omenda ma ching 500,000. I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one short of similar amount or cash bill of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant against the first accused person is still in force. So we agreed on a date. Of course, the prosecution always have a right, any party the right to appeal within 14 days. Doho golo chikni ekine ma okil mar Joseph Miritim mena chich machiele burano Sam Yego okwayo doho mondo chiw thuolo ne achijno masani nitie piny Canada mondo bio somne kethone bang' dweche 2 koduoge pacho ka. Gino madoho Yego. Kane orwako ng'eto no Seneta Mandago owacho ni obiro luwo chike duto e wi burano. Judiciary has their own discretion. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. So, and personally, me, I'm comfortable with that decision. Komachielo ne en ywagi muodo lake od bura mar kaunti ma Uasin Gishu. Jonyuol moko kod nyithindegi nolero lit ma gikaloe. Tok singnegi ni nyithindegi ne dhi yudo tije pinje maoko kod kambi mar First Choice. Kata kamano higni 2 osekalo ka nyithindo pod nitie pacho ka, to jonyuol pok oduoknegi omenda mane gichulo. I was to go to UK through First Choice. Now we gave out 240,000. Tukauza hiyo pikipiki na nikauza hiyo ng'ombe. Nikisema mbele yenu ya kwamba mimi sikai na mzee sahi. Mzee alinifukuza akaniambia umefanya watoto yangu wadogo hawakuli sababu ya kupeleka pesa yako kule Uasin Gishu. Mimi sina mzee. Aliaka. Ninang'ang'ana. Ninamlipia. Nililipa 250. Lakini hakuna siku mtoto ameenda. Hiyo ndio nasikia uchungu sana. Seneta Mogwel Miraja Abdillahi wacho ni en gima mako dhok kaka jatatije mar kambi mar First Choice poko maki kendo podhi nyime gi tije kata obedo ni jonyuol to osebedo ka ywak. Haiwezekani tunaenda tukirudi hawa wameibiwa na wengine wanaendelea kuibiwa. Mimi nitaita huyu mama ni mwizi kwa sababu hawa vijana kila wakikuja Nairobi na tikiti zao mwenyekiti hawapawi tikiti na mtu, wanatafuta haki yao ambao tayari wameibiwa na tunaongeza chumvi katika kile kidonda ambacho tumewapata. It's really an embarrassment for us as North Rift. It's a shame. Hii ilikuwa organized criminal enterprise from the word go.
it looks like a mafia-like style of drug dealers of this world. Kambini nonego tero were 10,000 pinje mag Finland, Qatar, Poland, UK kod Australia. Simfros Okinda, Ramogi TV. Doma Kibroyo girambun ma shillings 1,500 thuolo jago manyinge Edwin Oduk maena chich maitudo kod tim mar wuondo kendo mayo jopiny France moro shillings milion 7. Achijno nyomaki kod apisas mago bila mago kwach kich e apise mantiere e kardak ma Westlands bang japiny ma France no go report kobila. Kaka George Batileronwa jayal bura Charles Moniki omiyo Duk chik mondo go report ka obila mago kwach kich makilimani pile kapile nyaka winj bura no kendo tarik 28 duweni. Edo Makibera Edwin Ochieng Oduk achich mobila mago kwach kich nyomako ka itudo kod ohala moro mar mula mawachore ni ne okoto godo japiny France moro manyinge William Tool omenda maromo milion 7 ochopo e doho mondo duok penjo kaluwore kod wach ohala no. Embele jal buche do Makibra jomin wach ne okwayo jal buche mondo mi ogeng' ne Oduk kuom dala 7 ka gidhi nyime kod timo nonro. Kata kamano jal buche Charles Mwaniki oweyo Oduk gi rambun mar siling 500 kendo miye chik ni nyako go report ka obila mago kwach kich makilimani pile ka pile saa 3 okinyi nyaka bichak winj burano tarik 28 mar dweni. He has undertaken to avail himself to the investigators and to cooperate with them. I am convinced that he intends to do just that. But because I note that the amounts disclosed are colossal, it is only fair that as a safeguard there is some bond or bail attached to his release. So for these reasons, I find that the objection to the application succeeds, and I admit him to a cash bill of 500,000 with one credible contact person. Ma en bang' okinde Edwin Oduk tir kod kwayo mar jomin bura ka giwacho ni geng'o Oduk kuom ndalo 7 en sand ne achijno. Bang' japiny France no chich ni omenda ne chal ka gima ni gwenyego ne ogol report kobila mago kwach kich manyoluo Oduk nyaka apisi mare mantie kar dak ma Westlands bure Nairobi kama nyogi yude sanduge mag mabati bura molor maber ma apisa mago bila koni osebed ka itiyo godo e wuondo joma ni kod siso mar donjo ohala ma yuto gi ni malo. Bang' yudo sanduge go ma achiel kuom gi ne okete omenda mar japiny France no e kinde mane giromo kod Oduk e piny Ghana. Obila nyiso William Tool mondo mi obiyo yang sanduk mane okete omenda mare maromo siling milion 7. Bang' donjo japiny France no manyo manore kod ofungu manomiye mondo biyo yawo go omenda ne manonjo bed ni chopo ne piny Rwanda nyowuotho gi chir koriewo sanduk maralum. Kata kamano bang' yawo sandugno gi manyo romo go nyomiye buok kaka omenda nyo romo mana gi kidi e sandugno. Kaka nyo obila mago kwach kich medo yaro e sanduge go e kaka nyogi medo romo kod kite kod kokoto moto matindo tindo e sanduge ma achiel kuomgi iparo ni ema noting'o omenda kata kite mula mano singne japiny France no. Kata obedo ni omenda go ne winjo bed ni chopo ne William e piny Rwanda, japiny France no nochako bedo gi chich kane Edwin Oduk ogochone ni ndege manoting'o sandug omenda ne okalo Nairobi kendo nitie chudo midwaro kapok otere Rwanda. Oduk ma obila tudo kod kweth joma osebedo kamecho gi rieko mag joko yieyo wachore ni nonyiso William ni or milion 2.3 mar kar keno, milion 2.9 machielo mar okumba kod milion 1.7 mane dhi many godo ndege mabiro chwalo omenda go mag William nyaka piny Rwanda. Ne ok gigik gi kanyo. Wachore ni Oduk kod achije mamoko ne owuondore ni gin apisa mang'iyo mwandu makalo e tong' kendo ne giduogo ginyiso William ni gidwaro milion 87 mar podho mwandu go kod milion 72 machielo kaka chudo margi. Obila pod manyo achije mamoko ka bende gikoni gidhi timo nonro koting'o ne simbo Oduk mar yango kaka kuo makamano ne ochan ka burano bende koro ibiro winj tarik 28 mar dweni. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto nowalo Nelson Mulele Ingonga kaka ugai ma jomin buche e pachoka. Jatend piny ne ochwalo nying Ingonga ne od bura mondo mi opuodhi kata ng'udho welo mare poni od bura opuodho biro kawo kar Nurdin Haji manyocho milemo mar telo ne obila ma ng'weyo maling'ling'. Ingonga ne nie kind ji 48 mane oro kwayo mar dwaro mako lemono. Kwa wergi weche mag welogo wadhi nyaka gwenge mag Uasin Gishu kama romo osebedwe mar tend loch gwenge
Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga okwero jambetre mar Amerika e pacho kaendi Meg Whitman kuom puoyo yiero mokalo ni ne otim e yo ma huyanga. Raila onyiso Whitman mondo mi omi dhoge e weche ma pacho ka nikech piny Kenya ok ne bwo piny mar Amerika. Raila nowacho magi boma Eldoret County ma Uasin Gishu e galamoro mar twak e witen loch gwenge karomono kawuono onyono odiochienge mar ariyo. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler. Winjruok ma wache kin jodito mag riwruok mar Azimio kod jambetre mar piny Amerika e pacho kae Meg Whitman ne odhi nyime kinde mogaye mar Azimio Raila Odinga okwedo Whitman kuom suoto dhoge e siasa ma pacho kae. You want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Mandamano can lead to a dialogue between Ichungwa and Kalonzo, everything is good with Mandamano. Raila mane chiwo twak mare e galamoro mar 10 e riwruok mar governors e county ma Uasin Gishu onyiso Whitman ni onge gi ratiro mar ng'ado bura e weche ma pacho kae nikech Kenya ok nie bwo piny Amerika. Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you hear. Otherwise, you will call for your recall back to your country. Whitman nyopuoyo demokrasia mar Kenya kaka mano ma otegno kendo sungo yiero maduong' mokalo kaka yiero mane ota e yo ma ohuyanga e historia mar piny Kenya. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Raila bende odok ne ng'anyo mag Azimio ka owacho ni kata katiba mar 2010 mosekelo lokruok e pacho kae ne okel kod ng'anyo. This katiba that we have is a product of Mandamano. And I also want to remind that if Mandamano can help families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with Mandamano. Bende ne opako telo mag gwenge kuom kelo dongruok machiegni kod jopiny to moloyo gwenge mane odong' chien e weche mag dongruok. There's now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. The prospect of Kenyans taking charge of their destiny and driving their own development is alive today because of devolution. Kata kamano oseyo piny owacho mamalo kuom dhi nyime kod chunjo e tije mag sirikal mag counties higni 10 nyaka ne chuog telo mag gwenge. More money continues to be spent at Afya House, Kilimo House, and Maji House in Nairobi for the roads that are devolved. Bende ojiwo governors mondo oti maber kod omenda mag jopiny kaka yo mar kelo lokruok kaachiel gi bero ngima jopiny e counties maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino. Ka odhi nyime jatend piny Kenya William Ruto buogo mar kedo gi jomibadhi manie piny owacho mare. Ruto ma oloso e kaunti ma Kiambu kano chope nyasi mar keto mise mar gedo mar kanisa mar ACK ma Mount Kenya South. Wacho ni ok obi yiene ji moko ketho mwandu mag jopiny. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Si namna hiyo. So mkilipa ushuru nyinyi mniulize. Ikitumika vibaya I will answer. Sindio? Mimi ndio ndajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you mambo ya ufisadi watatafuta vile waskofu waliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya.
Ya Koromogi Jwangi lipot motenore rekod jatend piny Kenya William Ruto kedo kod weche mag mibadhi wabiro kawo godo kanyo yweyo wa mokwongo mondo wamodh pi. Kata kamano nitie jogo maloso koda ginena achiel kachiel. Erokamano Nancy wacho nena achiel kachiel ka intiere Kombewa in ka achiel kod Mamau Mary Nyobumba mawuok Kanyadwero. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Julia Gumba erokamano kuom kete Ramogi TV wacho ni ineno ka wadhi mabere weche manyien kendo imor gi kaka wakelo giro kamano kuom kete Ramogi TV. Okoth Digo Costa Wood Migori wacho ni isebet mos kendo weche mag OIMORE donjo ni gima omako dhogi en kaka iuso ne ng'ato gimoro ma pod ok oneno kite kara mule. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Moses Oluoch chanena kachiel ka intiere Nairobi owacho ni Chieng Emmanuel en gima wuore kaka Raila Amolo Odinga wacho ni maandamano emano kelo katiba manyien. Kata kamano ji duto koro neno ber. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth mawaiko. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime. Duol matayo thieth e piny mangima WHO obago romo mar ndalo ariyo e piny India mar twak ewi tiyo kod yedhe mag bungu e weche mag thieth. Romoni twak malach kaka inyalo ti kod yedhe mag bungu e kedo gi midhiero mag tuoche mamonjo piny mangima, to mana kaka osepuodhgi kaka yedhe mabeyo ma ok nyal kelo midhiero. Judith Omondi ni kod ler. Yuaruok osebedo kawuok ewi tiyo kod yedhe mag bungu e thiedho tuoche ma opogore ok e Kenya kende to e piny mangima. Riwruok matayo thieth e piny mangima WHO obago romo e piny India mar twak ewi kaka inyalo ti kod yedhego e yo makare timo thieth. E pinje 194 ma itayo kod WHO, 170 ne oyiene isebedo ka gitiyo kod yedhe mag bungu e thieth, ka 124 to ne okoni gin kod chike matayo kaka gitiyo kod yedhego e thieth. Romo ni okelo kanyakla jolony e weche thieth, jotim nonro kaachiel kod riwruoge mag piny owacho,
to tayo chenro mag thieth e piny mangima. According to the 2019 report, actually 170 member countries, they acknowledge the using some form of traditional medicine. And also around 100 member states actually have the national policy on traditional medicine. Motelo ma ilose oriwo loso chike mabiro tayo tiyo kod yedhe bungu e thieth, tiyo kod yedhe bungu e loso thieth manyalo konyo ji e piny mangima, medo lony e yedhe bungu mondo yang thieth mamoko, maginyalo thiedho ma opogore kod ma ong'ere, pedho lipod nonro ma WHO ne oyango, kendo golo paro ewi kaka inyalo sir thieth mag bungu e yor omenda, kachiel kod biro kod paro ma opogore opogore, ma inyalo ti kod yedhe mag nyaluo, ma igolo e alwora ma ok oketh alwora, kata tieko kit yedhe ma samoro itiyogo kaka yedhe. We have many traditional interventions which are very empirical. They've been observed over many, many years, and people think they work. But I think the important thing is to move from the empirical basis of the traditional medicine to proof of efficacy and safety in terms of turning it into a credible intervention and a credible treatment that we can put forward. Twagni rumo tich abich, kama ichano golie duoko ewi tiyo kod yedhe bungu e timo thieth e piny mangima. Judith Omondi, RamogiTV. Kaudhi kaunti wa Migori, jogo makedo kod nyange kaunti wa Migori dwaro mondo piny owacho chiw yo machielo mar nweng'o ne jodongo mapodo mako timbe mag nyange mar jomanyiri. Maen bang' yangore ni thothgi koro podo kwame timbego nikech nitie yuto magiyudo. Jafwambo marwa Jojuma miwaler. E giko matwak mandala ng'wen ma otisi kaka kambi ya wasichana mane obage gwego ma Kuria kod jod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane okelo migepe mathoth kaachiel kod rawerego manyiri maromo 200 ne oyangore ni mokom jodongo e gwego ma Kuria koro podo mako nyange mag nyiri matek nikech en yor nweng'o margi. The women who are practicing, who's doing it as a form of business or a way of financial empowerment. Kishika wase wa Kimira wapee pesa, yani wawanse muradi ingine watakubali. Celine Rioba makinde mokalo ne timo nyange mag nyiri kata kamano ne oweyo wacho ni koro koyot mondo jogo mapod timo nyango koro we nyango poni koro ok nyam gio machielo marido nweng'o. Ni vile mimi mwenyewe niliona vile Mungu alinisaidia nikaacha na haja tu, lakini niko na shida, sina pesa, hata nyumba ya kulala sina. Rioba wacho ni bech timo nyange sani kuom nyathi manyaka nyathi manyako en kind gana 2 kod gana 5, gino mabende miyo mokom jodongo koro podo mako matek wechegi mag nyango. Ukweli kukeketa kuko na pesa. Msichana moja anakeketwa na 2,000, 3,000. Kama pile wanakatazwa hivi, unakuta mtu anatoa hata 5,000, 10,000. En wach mabende koro sir kod mokom jokedo e wechego mag nyagwego ma Kuria mawacho ni ber ka piny owacho koro biro kod yore mar siro nweng'o mag jodongo manyaka sani pod siro nyange. Taking them to prison is not solving, it's creating another problem because these are the breadwinners for their homes. It means when she's away, her children will be suffering. People hiding behind culture, others behind religion, and others just for, it's impunity. But the biggest hindrance is culture. Kao pogore kod dhi nyime kod puonjo ganda rach mar nyange mar nyiri, jokedo kod nyange wachne siro somb nyiri ben achiel kuom yorego madhi konyo e tieko nyange mar nyiri. Gimomiyo nyange pod ok nyal rumo e Kuria or in any other part of the country. Tiende ni joma timo this practice ok wach adieri. Like gibro wacho ni gigolo elders mochung'ne meche mag nyange, to the real elders to nitie dala. Jodongo mag dhodno mar Borana mowuok e kaunti no ma Marsabit mabende nochopiro mandala ng'wenno ne owacho ni chike mane iketo kaka oganda ema bende koro osekonyogi mokalo e kedo kod nyange mag nyiri. And we are advising even the chiefs to take any person, mtu yote akipatikana anafanya ukeketaji kulingana na mila yetu sasa, kwa sababu majority of the people are still traditionalists, tunaambia atalipa fine ya ng'ombe moja for the purpose of the community matters. County ma Migori en achiel kuom counties 22 e piny Kenya ma nyange ma nyiri koro pod itimo, kabende higa mokalo nyithindo ma nyiri malo 40 ne onyangi e county ma Migori.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok e kaunti ma Migori wadhi kadwadna mchumbi. Luoro kwa jodak e gweng' ma Majengo e kar chung' od bura ma Mvita, bang' tend kaunti ma Mombasa chako chenro mar yango udi mogere kuonde mowinjore apaya okadhie kendo muko gi oko. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Mag tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod josorovea ne ochopo e kar dak mar opa mantiere Majengo mar yango kendo keto alama e ute mikoni oger e apaya mondo michak mukgi. Ne en kaluwore gi ywak mag moko kuom jogo matiyo gi apeinego mikoni thoth ji oyako kendo gede makata nyamburko ok nyal ringe malong'o. Surveyors wamepima na tumejua zile ambazo zimezidi kwa barabara na zile ambazo haziko. So kuanzia kesho tutaleta notice ambao tutawapa kama ni siku 7, siku 14 wavunje wenyewe. Kama hawezi kuvunja, sisi tutatumia nguvu za kiserikali, tuje na tinga tuvunje barabara ipite. Pakiwa na moto, zile gari za zimamoto hazitaweza kuingia. Mtu akifariki kutoa lile tusi ndani nyumba, kwa sababu hizi nyumba zimeweza kulekeana, zitaleta madhara mengi sana. So sisi ni kuomba serikali walichukulia hili jambo vile wamelichukulia hivi leo. Na wale ambao wameathirika wapeleke malalamishi mbele, wapate kusikizwa na wao ili haki itendeke. Kata kamano, moko kuom jogo ma utegineo yangi ni ogere apaya koni gedo mar utegoneo puodhi kendo gintiere kod oboke mag lopego, omiyo ok giyie gi wachno kata matin. Linatuathiri psychologically kwanza. Sisi tulikuwa hapa tunao plan zetu, ili hizi nyumba nyingi zimejengwa kama hii moja hapa iko karibu, imejengwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Zaidi ya miaka 50, wengine miaka 20 kama hii yetu. Na zilikuwa na title deed, ambao kwamba title deed kama anavyosema waziri ni title deed ambao kwamba zimetolewa na serikali kuu yenyewe. Hizi property rights, haki za kumiliki baada ya hati miliki, haki za kujenga, haki za kushughulikia baada ya serikali ishachukua ushuru wake ni nini? Unalipa rates, unalipa stamp duty, unalipa kila kitu, alafu mwisho saa kujenga unasimamishwa just because mtu amepeleka allegations ambazo hazihold water. Gidwani tend county yotim nonro mar yango ni ang'o miyo telo mosekalo pok okawo okang' maket kod mano kata obedo ni moko kuom utego ne oger higni manene. Tend county ne kata kamano oramo ni ok gibidok chien ngang', kama duong' ma gidwaro en ni apeini duto mogedi e county mangima nyaka to dong' thuolo. Sheria ni msumeno ya kata mbele na nyuma. Kwa hivyo tuwe na makini sana, kwa sababu tumepita na watu wa masavea, tumekuja tumeenda raundi, tumeona nyumba karibu zote zimeiba barabara. Lakini wakazi wasema hizo title deeds zimetolewa ni title deed hush. Sisi kama county government hatutoi title deed, ni Ministry of Lands wanatoa title deed. So sisi tutaconfirm, na si mtu akija kuitisha kutaka kujenga anapeana title deed yake, kama tumeona iko sawa na yualipa rates, sisi tunampa authority. Apisas mag tend county ma Mombasa koni chenro mar muko udi mogere apaya en achiel kuom yore mag golo oko jogo mosebedo ka yako lope mag piny owacho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro mga joang' ka owuok e gwenge mag Mombasa wachak wadok e yweyo mathin. Parni Tokyo wantiere kod sigana kanyo ma biro bedo ka wuok e kaunti Homa Bay. Tiere ber mathoth nas Homa Bay chalo kagima luarie mula kata gol mamar. Gintie jogo maloso kod achiel kachiel ma bende nena kamoro ma gintiere Omondi Ogunde Jasemerata wacho nena en kachiel gi George Oso, Chris Ogunde kod mama ne Ruth Ogunde wacho ni gin RamogiTV yo makare kendo gimor gi kaka weche manyien chopo ne gero kamano kuom kete e RamogiTV gi lakseche gi. Odede Joan bende wacho ni achiel kachiel ka bende Winnie Okumu, Brian Okoth kachiel kod Jabes Oro ka gintiere Mbita bende gin jogo ma ne RamogiTV gi lakseche gi wacho ni weche manyien chopo ne gi yo makare. Kikidi mabor kaduogo wantiere kod sigana mabro mimor. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye
winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singeri kuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Uhuru Superstores Limited. Wani duka maduong' kendo namba 1. Waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumu Zaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 0111 161 500 kata 0111 161 501. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata umenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV mesa mar ohala. Report mabiro bedo gi mor ne oganda e kaunti ma Homa Bay to kod alwora mar Nyanza. Kambi mar Bidco Africa ochako chenro mar loso modhi kokalo e mor nas. Okang' ma kamano miyo kambi no oko mar jopur mar yiend othith kata nas e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties ma okwongo rwako chenro no ma geto loko ngima jopur kendo kelo resruok e nengo modhi mag tedo e pachoka. Achiel kuom modhi mag tedo ma ji mathoth tiyo godo iloso kowuok kuom olemo mar yiend nas ma ong'ere kaka palm tree. Mor nas ni omako atamalo 40 mag modhi ma itedo godo e piny mangima, ka atamalo 6 kende mar lowo ema itiyo godo e pidho kendo loso modhi go, ka piny Indonesia kod Malaysia ema ni kod kwand atamalo mani malo mar 90 e loso modhi mag tedo kitiyo kod nas. Medruok mar kwan ji matiyo kod modhi go sani osechopo tons milion 60 e piny mangima. Higa ka higa, ka medruok ma kamaendi osemiyo pur mar yieno manyago olemo ma itiyo godo e loso modhi go medore e Afrika, ka jopur tiyo kod thuolono mar bero yuto margi. Kuom thuolo mar higni 10 mosekalo, kambi mar Bidco osebedo opara manyime mar bero pur mar yiend nas maloso mor tedo e chula ma Kalangala mayudore e piny Uganda. Bidco, in partnership with Wilma, have set up a company called All Palm Uganda Limited. It's a mix of the Nucleus farm, which is owned by Opul, and lots of outgrowers, individuals who have turned in their own land, small plots of land. What this has done is it has provided, of course, economic transformation on the island. Chenro makamaendi osekelo lokruok e ngima Uganda masani omako motegno pur mar yien ni manyago olemo ma itiyo godo e loso mor tedo mani kod ber modhuro e del. When we came in 2003, the island population actually only about 15,000 people. But today, you can see about 75,000. The income for household, of course, improved a lot. The buildings here,
They were all raised by Oil Palm Uganda Limited. News now is spreading in better. There's a good school there. Hope we'll construct a good school. Based on the demand for the country, we need actually annually 550,000 metric tons oil to the country. But for us in the island, only can produce 40,000 metric tons in a year. So meaning only about 9% of the require for the Uganda. Olemo mar nasni kao maromo higni ang'wen kod nus mondo mi japur ochak buonjo. Osobola okujjamu mu eka osobola okujjamu ttani buli lutema. Kitegeeza tutema emirundi ena zosobola okukifunamu omwezi yekemu. Sente zikyukakyuka naye kati ku kiseera kino kyenjogerako tuli ku siringi 88 ttani 4 ziba zirina miliyoni 3.8 mwemba sigudde. Kambi maloso mor tedo ma Kalangala ok en mano mar mo kende kowuok kuom nas nimar osekelo lokruok e ngima jodak ma Kalangala kod aluora mare. En kaluwore kod ber ma jodak ma Kalangala kaachiel kod lokruok ma gisebedo godo e ngimagi ma omiyo koro kambi mar Bidco biro kod riwruok ma kelo kanyakla jodak ma kuno ma pidho yiend olemoni ma iloso godo mor tedo e piny Kenya. We believe the lessons coming out of Uganda are applicable in parts of Kenya, and we are working with various authorities to confirm where this can best operate. Adweta kuom goero kamano maduong' ne team mar Bidco Africa nikech ne gikawowa magiterowa nyaka Kalangala Uganda ama en chula e Uganda kucho to chula ni opidhe oil palm ni ochalo nas moro to dongo mabor to en ema mo mwachiedo go golden fry gini gite ae to kata sabun mwaluoko go mar miti ni be amana oil palm. Kanyakla kod sir ma ichiwo gi piny owacho mag tend loch gwenge e aluora mar Nam Lolwe, kambi ni koro ni kod chenro mar kelo lokruok e ngima jodak ma imbo mar Kenya kokalo e pur ka giyudo tiegruok mondo gibede kod lony e pur mar yien nasni manyago olemo ma iloso godo mor tedo. Okang' ma igeno ni biro kelo lokruok mar timo ohala e counties e aluora mar Nam Lolwe. To oil palm kana wuoyo gi jo Kalangala dwe ka dwe kaluwore gi puothi kaka duong' jopur yudo machiegni gi $150 dwe ka dwe. Mano oingo msara kata mar jopuonj, oingo msara mar jomatiye sirikal, oingo msara chiegni mana romo gi msara mar profesa mapuonjo e university. Tiende ni en pesa ma kodonjo to loko ngima. Igni ipure to igni 4 tichako kae. To kaka nipure cha ikae marom higni 25 kapod ikae akaya ma ok ichako ipuro manyien. Ma oil palm en gima nyalo loko ngimawa. E aluora ma bende jodak oketo geno margi e weche mag lupo kaka yor yuto margi. Bidco geto jolo jopur mondo mi odonjre e pur ma kamaendi mondo mi okony e kedo kod nok mar thuolo mag tije kendo kedo kod dhier e kid oganda. Kaunti ma Homa Bay ni kod kwan oganda maromo 1.13 ka pur mar yien ni manyago olemoni ma itiyo godo e loso mo tedo igeno ni biro keto kwan 40% mag oganda e tich machiel kachiel. Hiyo project ni mzuri ambao farmers watapata farming ya kugrowth hiyo palm oil na watauza hapa. Hiyo inaleta biashara pia na uchumi yetu ya Homa Bay hapa growth. Yes, kaka ne puro biro meya yuto maber negeche sama en machiegni joma ne surrounding marwa kabro yutich kendo ok bi koso chiemo. Mar ariyo le mano nyithindwa ok bi leo moko dhi sikul negeche gi factory ni machiegni koro walok pachwa mondo wapur palm oil mondo be gima olokre negeche gini en gima ber en gima kosechako nyuol to en continuous onge gima season moro onge en tie pile. Kaluwore kod lo ma omiyo kod lwasi makare e kaunti ma Homa Bay kod chal mar aluora ma bende chal kod ma Kalangala, Bidco ni kod geno ni pith mar yien nasni biro ywayo kendo lombo jopur kod jokanyo e sektano e kaunti no ma Homa Bay kod Kenya mangima. Kagi biro ka
gibiro konyowa e yor ndiko jotich, gibiro konyowa e yor kampuni nitie, wabiro dhi maber. Koro bech mo dhi dok piny, gimoro amora dhi dok piny, bech sabun dhi dok piny. An owuon sensitization na bere kabisa. Anyalo time ponono ni wariwore gi jobidiko kaka winjo ni gibiro around no. Anyalo time mondo wa produce palm oil no e society gi community obed kama koro yuto nitiere. Yien mar nasni, mano oil palm, nikod yuto modhuro, kendo en mano manyalo timo maber e kaunti ma Homa Bay, Migori kod alwora mar Nam Lolwe, ka en mano mabende nikod ber modhuro e rito alwora. Bidco sani nitiere opara manyime mar loso mo tedo kendo medo ndhadhu e Afrika ma ugwe, ka bende giketo sinani mar biro kod riekni makonyo e ting'o malo rang'iny ma iloso e modhigo. Oil palm, what we get from there is something we call crude palm oil. In that state of crude palm oil, it's not edible. It needs to be treated through an industrial process to clean it out, remove all the impurities, but also separate out the solid which we end up using in soap, in fat, and the oil itself that you see behind me, that is then, converted into edible oil. Kosebedo extracted from the palm tree, gin ga gi all the impurities. Ka wasetieko golo phosphate, stage mar ariyo en golo kalani. Ineno ka kalani ok ber. Tie process moro mar adek iluongo ni deodorization. Deodorization no en a distillation process. Koro for all the volatile compounds work, to volatile compounds mowuok cha wa distill to wanwango by product miluongo ni fatty acid distillate. Mae watiyogo loso sabun. Emomiyo moni itere process moro iluongo ni fractionation. So in that fractionation, inwango ni the solid fraction ose crystallized. Koro wago mono watero a filter. In that after filtration to wanwango mo ariyo. Wanwango palm oil to wanwango palm soft stearin. Koro palm oil ni ema wapak. Ka wapak to wapak gimoro, wapak golden fry, wapak ufuta, wapak bahari fry, depending on the quality of the brand. Chegogo Bidco bende timo duto manyalore mar neno ni onge mwandu ma okethore e kinde loso mor tedo, ka medo ndhadhu en achiel kuom okenge ma giseketo mondo mi lek ma gin godo ochop e wang'e. The quality of Bidco products is very high. We normally check free fatty acids, we check for color, we check for spatter, that is if the oil has water, we check insoluble impurities. For me to clear the oil, for example the golden fry, to go to the market, I will check all the analysis, that is chemical analysis and physical analysis, to ensure that it meets the standard or the specification 100%. Onge nok mar mo tedo e Kenya, ka jolos mwarugo ni kod mo tedo moromo maromo tons milion 2.4, ka dwaro manitiere ochung'e tons milion 0.8, manyiso ni Kenya ni kod maloyo nyadidek kwan madwarore, ka kambe 13 maloso mo tedo bende ondiko e tich maloyo oganda 100,000, gino ma osemiyo Bidco yudo puoch gi pak e piny mangima kowuok kuom jolos modhi mag tedo matiyo kod nas. I'm very proud of your achievement, and I pray for the success of the whole entire group of Bidco. And we are here not to teach you. We are coming here to learn from you. Just now, about sharing our experience, sharing our knowledge, and learning from each other. And from what I've seen, I think you have done wonderfully great things, what you have achieved from palm oil. You have converted everything into products. There's no waste. Jalup Prime Minister ma Malaysia kaloso ewi tiyo kod mor nas mar palm, eloso mor tedo kod mo ma iwire makate, ka sabunde kod mwandu mamoko gin mago ma iloso kowuok kuom mor nas no. This soft stearin, we use it in making white soap. We also use it in making deep frying fat. We blend and use to make it deep frying fat. What we see as the outcome is that you have an organization that is helping farmers turn their land into productive use,
people's welfare and family incomes are increasing, but in the medium to the long term is to ensure that we copy what has been successful in Uganda and bring it to Kenya, so that more and more we are less reliant on imported inputs. Nonro mar science yango ni mor nas mar palm en mano ma oganda mathoth ohero kaluwore kod ber ma en godo e gero del kod ndhadhu ma omedo e chiemo. Ka Homa Bay opuonj ber matiyo gi salad, tok tiyo gi mo mar agwela, ong'isgi ni mafuta ni bokonyogi mondo duok tuoche piny kaka tuoche mek pressure gi tuoche mek chuny, to gibokao initiative to gibotime maber. Kasto be koti gi puothegi to puonj gi ber ma pidho gini to giyudo pesa ka gipidho gini nikech giuso ne factory mondo olos go salad, to be gibokao initiative. Bidko bende ni kod adieri ni jopur ohikore mar tiyo kod puothegi e yo makare. Chenro ma kamaendi en mano makende mokwongo mabiro konyo e jiwo jopur mondo mi omak motegno pur mar yien manyago olemoni ma itiyo godo e loso mor tedo, kendo geno nitiere ni gibiro neno ber kuom higni mathoth mabiro ka osechak ket okang' ma kamaendi e tim. An tichna apuroga niang', oduma, kaini kaskrop maber ahinya otimore nade onge kech oil ginene niang' wan gi problem. Koro palm tree ni kokelnwago ang'ino dhi konyowa mang'eny. Namba 1 ubiro ndiko na nyithindo. Namba 2 en gira makora dhi tiyo kaka tije manyocha tiyo ka. If Kenya still need this project, we are ready to move to Kenya. First thing, we need to see the land. Kowuoyo gi jopur mathurwa ni gima naneno Uganda kaka naneno ka gipuro oil palm, aneno ka en gima nyalo loko ngima jowa kendo nyalo loko e okang' mamalo. Omiyo obro biro wabro mbaka kodu malach kaka wanyalo donjo e pur mar oil palm ni. To kendo en pur ma ibomi support mi kaka inyalo pure, kaka wanyalo timo to mondo wane kaka wanyalo timo kanyakla mondo wapur. To mae dhi loko ngimawa. Ok mana Homa Bay kende, to kata mana jowa mamoko manie e donembewa kochakore e Lake Region te. Wanyalo puro oil palm. Wadonjuru e wach mar oil palm ni wane ka wanyalo kelo lokruok. Erokamano Collins Okaka kuom report ma chal kamano to kod jo county Homa Bay gi geno mantie. Ka wadhi nyime, gavana mar bengi maduong' e pacho ka CBK Kamau Thuge wacho ni onge luoro moramora ni teko mar siling mar Kenya nyalo medo luar kaka osebet katimore e thuolo mar higa achiel mosekalo. Kwan kata kamano pod nyiso ni teko mar siling mar Kenya osebet kadok piny odiochieng' kodiochieng'. Edino Koth lerona wich bar mar CBK magin go kinde mabende giyudo e jakom manyien Andrew Musangi. I don't think so. Governor mar CBK Kamau Thuge wacho ni kata bende nitie luoro ni teko mar siling mar Kenya osebet ka medo bet manyap ka opim kod dola mar Amerika. Ok onyal chopo nyaka siling $100 kaka osebet ka ilieko. One of the things that set off this exchange rate was the raising of interest rates in the US to fight inflation, which also had reached levels that they had not seen in decades. But now they have inflation has come down in the US. It's continued to come down. International commodity prices are coming down. So I suspect that the US Federal Reserve Bank will not be raising interest rates further. Thuge mane ni mbele kamiti mar omende od bura ne onyiso geno ni uso mag mwandu Kenya pinje maoko osemedore ka jo Kenya modak e pinje maoko bende medo oro dola. In terms of dollars, we've seen an increase in exports of tea, horticulture, and even to a certain extent manufacturing. So we're also seeing that good performance in tourism, the remittances by Kenyans abroad back into the country. Kenya bende geto ka hola moko mabiro e kido mar dola okang' manyalo medo jiwo teko mar siling mathurka.
We're also discussing with multilateral institutions about additional funding. And so I don't see the kind of pressures that would push the shilling towards what was mentioned. Siling mar Kenya mane wilore siling 123 kutong langwen kuom $1 chak mar higani oseluar nyaka siling 144 kuom $1 dweni. Luar mar atamalo 15.8 no osemedo pek ne jonyiewo magolo mwandu e pinje maoko, ka bende Kenya ng'iewo thoth mwandu ma pacho kaka wuok e pinje maoko. Nyamburko, modhi nyamburko, nyiewo teko stima, simbe ong'we yamo, yedhe mag thieth e kind mwandu mamoko, nengogi oseidho nikech luar e teko mar siling mar Kenya. Thoth hola ma Kenya osekawo e pinje maoko bende ichulo e kido mar dola, tiende ni pek mar gowi medore kaka teko mar siling medo luar. Chiro mag pinje maoko kata kamano bedo mayot uso e mwandu mawuok e Kenya, ka jonyiewo yudo ka nengogi ni piny e lwasi ma kamano. CBK ma osebed ka ni kod wich bar mar jiwo teko mar siling mar Kenya, koro ne oyudo jakom manyien ma jatend piny Kenya William Ruto osechwalo nyinge od bura. Andrew Musangi ma en or ja ohala manosenindo Chris Kirubi koro chomo kawa pisno manowe kod Mohamed Nyaoga e giko mar dwe mar 6 higani. Musangi en okil masani en jakom maduong' mochung' ne weche mag nyiewo kata uso mwandu e migepe mag piny owacho PPRA. E kinde moko ne en jakom mar board matayo yiero e duond bura mar Jubilee. Bang' yombo ji 5 moko manotimo penj kode mar kawo komno, wich bar mare mokwongo en koro kako dhi konyore kod tend CBK e jiwo teko mar siling mar Kenya ma osebed kayulo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kinena mano ting'eni wadhi e pap Kakamega Homeboyz ma en tim moting'o bendera mar piny Kenya tuke mag CAF notimore kod odiochieng' ma kawuono ka giikore ne tugo tielo mokwongo e kindgi kod tim mar Al Hilal mar piny Libya. Tugo mibiro tugo chieng' Ngeso. Kakamega Homeboyz gin joloch mar tuke mag FKF ka bende gimol e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Kama ne gitimo ikruok ne tugo mibiro tugo e lap Manyayo, ka kocha margi Patrick Odhiambo wacho ni jotugo ikore makare kendo nigi mijing'o mar biro dwaro loch chieng' Ngeso. Al Hilal Benghazi ne ochopo e pacho kae odiochieng' manyoro ka gibiro bagora kod odiochieng' makiny motelo ne tugo chieng' Ngeso. Sana nadhani so far so good, tupo vizuri, tumejiandaa vizuri. Cha msingi sana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake wachezaji wote wako katika ubora zao. Wako vizuri kiafya na wana ari ya hii mechi. Wako tayari katika hii mechi sana, kitu muhimu sana. So mbali na yote hayo tunaona tumejiandaa vizuri. Tumekuwa na muda mzuri wa kujiandaa, tumecheza mechi za kirafiki. Tumeingiza wale wachezaji mali tuna upungufu kidogo. So tunajiamini tuko tayari katika hii mechi. Ya kwero mgaji wang'ero kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e weche manyien mag OIMORE. Mzee Omanga ero kamano kuom keti Ramogi TV mano kuok e Facebook page marwa. Viviana Nyango, Danzel Japati, Queen Chogero kamano kuom keti Ramogi TV achiel kachiel e Facebook page marwa. Omondi FPK Jaraha ero kamano in Win Wood East Assemble God Town ero kamano kuom neno wakajire Madari North Nairobi. Ako jua video monjero nyakati na bondo kamano kumketera sino ginga governor kamano nena makari tire marindi Kanyada Mabei wacho ni untire kod mor kidi magolo mula mo mabende sani biro kaunti Mabei to kod alora manyaza bano bero kamano Nyango Alan ero kamano kuom kete e Ramogi TV. Angelina Dega aneni kanyo Ramogi TV Facebook page marwa ere kamano kuom kete Ramogi TV. Quinta Akoth
Erokamano kuom kete e RamogiTV to kod ji mamoko mathoth maneno achiel kachiel kokalo e Facebook page mar RamogiTV. Erokamano kuom loso kodwa Nobat Owino kiwuok e gwenge mag Pala. Erokamano in kachiel kod Nyowato kod Richard Ogodo kachiel kod Owadu mano kanyo alavi. Erokamano kuom kete e RamogiTV nyakora Mkajwang mane mokele giko mar mi weche manyien mano ikoni chenro mar OIMORE odiochieng' makiny kendo gochak yudo weche moko manyien moko kalo e mesa mar kao weche manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marone en Wilson Ochuka. Ubed gi otieno mokwe.